Odinga mondo mi obed president. Koro ing'eni ko wacho kama to wuoyo on behalf of those people mane oponono ni nogone kura. Koro ing'eni it is allowed. The only thing ma wanego beni wang'iyo sani en niya, ka somo gini gin lessons mage mwanyalo borrow from this whole process. Kata kwa somo the verdict mar Supreme Court, gin lessons mage ma verdict no puonjowa e kaka wanyalo conduct elections mabiro. King'iyo history of elections kata gi history of petitions, unfortunately so nitiere weche moko ma wanyalo neno ni it's unfortunate ni wago kura land results to pod wadoke e Supreme Court, lakini kwa ng'iyo maber the ruling mar Supreme Court even in the other presidential petitions osekonyowa e yo mang'eny in improving the election processes mosebedo kabire bang' mano. Koro ing'eni it is very right and fair for Raila Odinga mondo mi otima nikech otemo raise issues ma samoro wa missed. To ko raise issues gi, they inform processes mar kaka wabro conduct future elections. Kisoma maber kaka wasebedo kwa timo kata kaka ne wa end up donje weche digital gi weche timo election. Kane wadonjo the first time, nitiere weche mang'eny mano bedo raise.